Machielo majaber nyako Ramogi ma wageno ni intiere kare kamoro amora ma intie warwaki ni machiegni weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. En Jumapil taifa yo koda bit nyako Rambajwang higa gana 2020 kod adek pod wantiere kanye dwe mar auchiel erokamano kuom Ramogi TV mondo mi onyisi mago mutucho odiochieng' ma kawuono. Odhiambo ni nyako Ramogi kata obedo ne nyocha ne opwodh paro mar chik mar omenda mabende dwani mondo atamalo 1.5 ng'ad kuom joma yudo sara odhi e gedo mar udi. Piny owacho dwaro kendo ni mondo med kwan mag atamalo ming'ad kadhi agulu mar NHIF. Atamalo 2.7 bati kanyo kwa idhi ng'ade wi osach ng'ato ka ng'ato mondo miteri agulno mar okumba NHIF nyako Rambajwang. Gin weche modani mondo wakeni yora dimba odhiambo ma kawuono kotenre kod weche giduto nyako Ramogi, weche mowuok paro mar chik mabende pod nyulo weche mopogore gik ma jatend piny Kenya omedo siro kaka odwa riembo sirikal mare kelo ngima obed mayot to kod weche mabende otenre kod teko ma Azimio ni gode od bura gi kaka jo od bura mage sani obet. Rambajwang bende wamenyo ni mago motenre kod hola mar Hustler Fund ka bende ndalo machuok mokadho noketa yanga mano makoro bro miyo grube thuolo mar kawo hola no. Wami nonro moting'o koda ka omenda mosekawo menda moseduoke gi mago abende osekungi kaluwore kod chike matayo hola no mar Hustler Fund. Odani mondo nyako Ramogi koro miwane pache namba maga ote machuok kata namba menyalo ndiken 23600 kata bende nyalo luwa kokalo YouTube ma Ramogi TV. Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Nyako Ramogi wan gi weche mathoth odhiambo ni. Mana kaka pil nyako Rambajwang wachako gi thuond weche. Live in the freedom of the media to write whatever they want, to criticize however they want, to write even if we don't agree with what they write. Jatend piny William Ruto wacho ni ojiwo ratich jofwambo ka jood bura mag Kenya Kwanza to medo monjo ute fwambo. Ji aboro manyori kogeng'ne gi od lamo ma Holy Ghost Coptic ma Kisumu resi ka obila nono tend kanisano. Ji nyalo pinga gimoro teknigi pinge kata gimoro biro maber kata gimoro biro marach. Ji nyalo pingo ni gini wapengo nikech ukwan mwakele. Penjo koro medore wi chal mar tend Azimio e od bura mamalo. Machiegni kendo nyako Rambajwang koro ni wadonje weche manyien adimba kokalo Ramogi TV kaka wasenyisi wan gi mathainya mamulo yo ma sirikal dwani mondo riemb godo chenro mage. Wantiere kanyo gi Elizabeth Chini Koromoja maloko na weche gi antiere kanyo bende inyalo yudowa mbui kanyo Ramogi TV, Facebook. Wantiere bende YouTube kaka bati osenyisi nyalo miyo wapache achiel kachiel kotenre gi magi mwa ikoni dhiambo makawuono. Machiegni nyinga en George Bati. Nyinga Lydia okay. Wachao kod mano mabende koro bro miyo idoge uki nyadichiel kendo nyako Rambajwang. Wayudo ni jatend piny Kenya William Ruto ogolo paro mar medo chudo mar okumba mar NHIF nyaka atamalo 2.7 mar yuto ng'ato ka ng'ato. Ruto lero ni keto paro makamano e chik biro piyo ratil mar chudo ne oganda duto mosebedo ka chwalo omenda ne okumba makamano. Ikinde ni ing'ado oganda kaluwore kod kidieny mar osachgi. Oganda moko nyiso luoro ni pek mar osuru nyalo medore ne jo Kenya poni paro mochwal ko jatend piny Kenya William Ruto koro ketie tim. Ramogi en wach ma wagoe mbaka kendo in bende nyalo miya pache ne ka bende ini iwuon kaluwore kod kaka osebed king'ado oganda gi kaka in bende isebedo kichulo ne okumba mar NHIF DR mondo mi med pesa ma ing'ado kadhi e okumbano. Kadhi mbele nyako Rambajwang riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance onyonore ni romo magisingo bago mar twak kod jopiny e wi lokruoge maparo mar omenda biro timore kaka gichane tich ariyo juma manyien. Kanolose kanisa mar jokopere ma St. Michael Sigomre kar chung' od bura ma Ugunja, jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai olero ni romo margi nyaka bedie mar chiwo thuolo ne jopiny mondo gol pachgi e wi bajet manosom mar 2023-2024. Wandai ojiwo ni romo no bende biro gwelo pache jopiny e wi paro mar chik omenda majo Azimio osebedo ka kwedo kaluwore kod osuru ma ochuogi e parono. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo to chayo kang' moko ni tend Kenya Kwanza okawo mar rochruok kod duond buche mag siasa ma pacho ka gino ma olero ni duoko chien demokrasia mar Kenya. That finance bill, they forced it through, and therefore now we are back to the people. Because they are the people and the owners of the sovereign power. You are the owners.
And therefore we are back to you. And beginning next week, Tuesday, the day after tomorrow, we are starting a new conversation with the people. And that conversation is going to start at Kamkunji grounds on Tuesday. So all Kenyans from all walks of life are invited to Kamkunji. Poaching and destroying political parties is going to take people centuries back and interfere with the democratic process. Koronya kinge nigi matimre Kenya ni nosa timre chonda lojera mogigiri manoneg parties. Kanuno nego parties emame jogorem nyaka Raila Giriutwe negi nego parties. Party mio katangat ma odaki Uganda moro kaka Shakilo da Kisumo. Party mio morodonj kama koro. Or the National Assembly in Kechwachpa political party. O mea kwa od meru kata chwer. Te no dango? Wadhi nyime jatend piny Kenya William Ruto ogolo duonde ka osingo mar neno ni ratiro mar jofwambo omi luor. Ruto manelose nyasi mar lamo no bagi Kajiado bende omedo jiwo chenro mag sirikal mar reso chumi mathurka. Ne en nyasi mar lamo mano bagi county ma Kajiado. Nyasi mano yore gi jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko. Ruto singo neno ni ratiro mag jofwambo ritie pachoka. We believe in the freedom of the media to write whatever they want, to criticize however they want, to write even if we don't agree with what they write, we will defend their right to say it and to write it. But that right extends to everybody. Even the things the media don't want said, those who are saying them have also a right to say whatever they are saying. So let this right be for everybody. You spoke for us in Paris. We were proud as Kenyan people, as African people, and you spoke very well. Hata hawa watu wetu ya press hiyo hawezi tangaza. Umesugumuza kila mtu amesimama. You could even have given some time to that one. Lakini mzuri wa siku hizi iko hii mtandao. Social media hii tunafuatilia kila kitu. Hata msipoandika tunafuatilia. Bendeo singo bero wichipur kunyo yeuni madonge county ka county mabiro konye yore magpur ka bendo singo keto chenro mabiro neno ni yuto magputhe oko kethore kapok otergi chirni. Tumesajili wakulima wote 5,000,000 na mwaka huu tumewapatia mbolea kila mkulima kiasi ya ile alikuwa anahitaji. Tunajenga dams 100 kubwa, 33 tayari tumetengeneza kandarasi. Omedo jiwo ni chenro margedo mag udi maningo giogonyore biro yao thuolo mag tije ni rawere. Tupange hawa watoto wetu wakitoka shuleni, wakitoka TVET, wakitoka university, we must have a practical, intentional, deliberate plan on where these young people with their education, armed with their knowledge, armed with their skills, armed with their competence, what they are going to do. Bendeo singo nyuando jochiw thieth makor gwenge chenro mag piny owacho mag chiwo thieth ne oganda jo Kenya kaka yor bero chenro mag thieth e pacho ka jochiw thieth go ibiro chul gi piny owacho mag counties kod piny owacho mamalo. Tumekubaliana counties na national government tutaungana kulipa community health promoters. All community health promoters. Na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya, na hata ile deni tuko naye mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? Kata obedo ni kwan marod buche ma iloro medore kalure kod ngur mag MCAs kod nok mar omenda e counties, jatend piny Kenya William Ruto medo mana singo ni sirikande biro neno ni chenro ma counties okochung. This week we have paid all the counties. Sasa muko na pesa kwa accounts zenu almost 110 billion muko naye. Sasa endeleeni sasa kupanga mambo ya wananchi. Musiniulize pesa. Ama namna gani? Kapodwa ng'yo mago mag siasa nyakoro mga juang jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance
oseyudo seyo kuom bedo kod pogruok e kinde ma gintiere e od bura mane onene kinde kalo paro mar chik omenda e od bura mamalo. Penjo mamedo nyiedhore e kind oganda en ni dibed ni jo od bura mamalo ok mor kaka itayogi e od bura no koso tend Azimio ema ok migi yo maler. Jafwambo mara Walter Nyambaga kolonwa wachno. Kaka yor keto od bura mar 13 bedo kod mijing'o mare. Order, honorable members. E kinde kweth masiro chenro mag piny owacho to kod mago makwedo ahinya to e od bura. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne owalo tende od bura mamalo kod mano mar Senate. Gino mane ochiwo thuolo ne ja od bura ma Ogenya Opiyo Wandayi mar ODM kaka jatend kweth manok e od bura. Ja od bura ma Suna East Junet Mohamed mar ODM kaka jaleg wi kweth manok e od bura. Robert Mbui mar Wiper Party kaka jalup Wandayi to ja od bura Mogwel Sabina Chege mar Jubilee ne omi lemo mar bedo jalup Junet. Lemo magikone to ne omi ja od bura ma Embakasi West Mark Mwenje mar Jubilee kata obedo ni Speaker Moses Wetangula to pod odiro lokruok makamane bwo lalo. Kata odoko ni tend Azimio mokelo kanyakla ogai mar Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta kod Eugene Wamalwa mane owalo jodito mag Azimio od bura ng'ur to pod nitiere. Kapok od bura mar 13 ometni makare, moko kuom jo od bura mag Azimio ne ok obulo ng'oro chike riwruogno kendo jo od bura go ne othinyore ka gichako siro chenro mag piny owacho, gino mane omedo kelo liet mathoth e kind Azimio e od bura. Ka opogore kod paro mar chik mane geto choko mar osuru pacho ka, weche mathoth osetimore od bura moweyo ka oganda ni kod penjo ka jo od bura gogo bende manyo duoko manyalo reso Azimio e lwet sirikal kod kweth mathoth e od bura. Honorable Speaker, indeed the question. Penjo mathoth pod nyolore od bura. Ka penjo mokwongo, bende Azimio loso kod duol achiel e od bura. Penjo mar ariyo, bende Azimio ne kod yie kod jotendgi e od bura. Penjo mar adek, koso bin nitiere moko mageto komo mak kod jotendgi e od bura. To mar ang'o, moko kuomgi ni kod ng'ur. Mogik, koso bin jodito mag Azimio ok osechiwnegi apaya makare ma ginyalo luwo. Penjo makamagi biro bang' jo od bura mag Azimio ne okoso bede achiel e kinde kalo paro mar chik mane geto medo choko mar osuru juma mokalo. Problem mabedo ni ji nyalo pinga gimoro, tek ni gipinge. Kata gimoro biro maber, kata gimoro biro marach. Ji nyalo pingo. Ni gini wapingo nikech ukwan mwakele. Mane pogruok. Koro gima timore kamano ng'eni mono jotelo bedo together mondo wach ni to wadhi ringo nang'o. Wamanyo dwoko kuom jolony mag siasa kendo okil Willis Otieno chuto warieko motenore kod kaka itayo Azimio e od bura mamalo. Midhiero maduong' to kapar ni en tend Azimio mane e od bura nikech gitemo Wandayi gini temo kar nyalgi to lakini kirango mos tineno ni wabunge moko luwo gimiluongo ni selfish interest, mana gima konye en owuon. Koro Azimio nigi challenge maduong' kabisa nikech iyudo ka jolwenjgi e od bura okuo gi dhok achiel, to samineno ka jolweny kila ng'ato wacho dhok mopogore, nyiso ni jolwenygo ok nyal dhi e lweny morieyo nikech kila ng'ato biro bedo ni chiwo kore kaka dwaro ni obedi. Jod bura mani Azimio osebedo ka ng'uro ni ok giyudo wach malong'o e sama gedo ni mondo gibedie pare achiel e od bura. I was one of the people who really complained about the leadership of the house, but sometimes they lack some communication. Communication ne poko biro through in a formal structured way kako osebedo kano watimo e bunge mokalo. Mane wacho ni kamae kako wawinjore, kamae kaka idhi time. Wapenjo gimomiyo jo od bura moko siwuok e Azimio, gino manyiso ng'oyo mar kweth Azimio. Kane poko tim yiero magi ne joma ne kichiewo kata ka jakom tiyudo ka gokinyi giladhre gidwa ni mondo gine kata mana wang' jakomno kapok gidhigo campaign. To koro kane gino kod timore kamano, to jogi apani gin be chunygi koro gin joma chunygi yot, ne giluwo margi makendgi. Ok ginyal yie ni kara neno ni gibet ni koro ginoko ok gin e sirikal. Gin jok miluongo ni gitimo siasa mana mar ni siasa na en mana mar sirikal. Ok ging'e gimiluongo ni opposition politics, kendo mano tek negi kabisa. To mano ok onyiso ni koro nie kata Azimio kata ODM kata Safina kata NARC Kenya kata Wiper ni koro tho.
wachore ni moko kuomgi ok mor kotelo mantiere gi sani od bura. We are happy because now we have found the whip and the deputy, So we are believing that going forward as Azimio leadership, they are going to coordinate so that they can whip members and tell them this is our position. Kani rango ndalo mane jigo campaign, Junet ne mane chalo commander mar troops mag Azimio, ene mane ochung' ne kane gima ne ji odhi dwaro choko yudi, gini nyako mi ji duoko ni to gima ni wacho ni imeenda ni to erego to gi nyaka sani ng'eni Junet pok omiyo jopiny duoko malong'o. Jod burago ne oyiero mar wuok oko kaka yor ng'anyo, to moko nochano keko e od bura kendo rocho chenro mag twak. Majority of the members, we still have the numbers, and it doesn't matter even if they can defeat us on how many times, but we can also shout there, make the Kenyans know this is our position. Tij mbunge maduong' mokwongo en dhi go kura kiwacho ni jopiny duond od bura mar atelo negi owacho kamae wachni. Leader ka leader ntiere gi right mar wacho pache e ot kama entiere cha. Pachino nyalo pogore gi jok moko, lakini ng'ato ka ng'ato ntiere gi demokrasia mare mar wacho mare. To ntiere moko ma ka party okawo position, to koro nyaka uriuru mondo yudane ni kata ka chama wacho ni waluru kama, to explain nu gimomiyo ikawo msimamo no, to koro udhi mondo udhi ugoye kura. Koso gibiro seyo kuom jodito mag Azimio kod duond buche maggi. Azimio samoro ng'ato nyalo wacho ni ok gi tim motegno. En gimiluongo ni ikawo line achiel to iluwo line no nyaka itieke. Ing'eni samoro kochako kaka ne gichako bipartisan ni nochak gi maandamano makendo maandamano jo Azimio no ting'o gino malo maber kabisa. Kendo ne giseyudo chuny jopiny ba jopiny noyie gi wach mane jakom telo negi no. Then kapok odhi kuma no bedo gikie to gidhi bipartisan. Bipartisan ni boriembo then kumoro kanyo to wach bipartisan kendo dok piny. Ka une galamoro to ji bedo together, to ini nyalo golo pachi, ana nyalo golo pacha, ng'ama chielo nyalo golo pache, tiriwo paro go te. Kata koseriw paro te, tiwuok gi paro achiel. Koro kata kane ntiere paro mane dwan mondo tim, timiyo ng'ato ka ng'ato thuolo mondo otimre. Gin yore mage ma inyal res kod Azimio kata doko ni kwan margi tin e od bura? An kaneno ka wabunge kanowuok oko mar od bura, mano ne gitimo gimiluongo ni political statement. Ng'e gidwaro mondo ng'e gi jopiny ngima ni gin wachno ok gipwedho kendo gidagi wachno. Nikech noseng'ere ni kata gigo kura, kata ni wacho ni no. Jod bura mag Azimio moko oseyiero mar weyo moko ne twang' mar lawgi e od bura. Ma bende nyiso ni koth chwe to chieng' bende rieny. Jo-Turkana te onge moringo, Masai te onge moringo, Baluya te onge moringo, Kisije te onge moringo, Jo-Luo e moringo wabunge abiriyo iriwo go ji andado gi Nabu. Even if when you go the other side of the government, there's nothing you're going to gain. Kalore kod malingling mar ng'ur maliekore, penjo koro nyuolo ni kosebin ng'ato sundo jo od bura go mondo ng'anje mar nyiso pogruok. Ka ntiere critical issues, tiluongo members te. Moko ng'ade gibudo walungo wapimne ji kama kako timre. Kata an official communication inya orno kata simu, kata kamano to ji ng'eyo kaka ji donje gine. Nikech kok wachando nikech ng'eni mokwongo Azimio nigi minority sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi bang' Walter Nyambaga miyowa sitori kata sigana maleu kotenore koda paro ma samoro diponi nyalo bedo manyuolo penjo kaluwore kod kaka jo Azimio osebedo kata yotije gi od bura mamalo nyako Ramogi wasuda ne nyime. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Bensuda osepinyo wacho mar Kenya Kwanza kuom rem chopo singo mag dongruok mane gimiyo jopiny e kinde mag campaign. Bensuda kon jatend piny Kenya William Ruto serem tione jopiny e yo mowinjore kaka ne gisingo kakoni po keto kenge makare mag reso jopiny kaluwore gi ngima masani tek tweta e pachuka. Okone governors ang'wen mawuok Kaluo mondo mi oket maino mar tiyo ne jopiny mondo dongruok ochop ne piny Luo ka omedo ne jopiny nyalo mana keto geno e tend counties. Nolose kie e skunde primar mar Arido kar chung'od bura ma Homa Bay Town kamano sidho kamano desero e grube mag mine. An kaka mjumbe mano yier gi ticket mar ODM
awacho ni wuondruok, kikruok, anjao osebede weche kaka gik moko jotelo winjo tim ahinya kowuok e ofis mamalo. Sirikal ma wan go ni okoikore mondo savo ganda kaka ne gisingo ndalo mane gigo campaign. Wach mar osuru waseyuare go, to kata mana sirikal mar Kenya Kwanza jotelo me iye bisiemo wangi kaka budget manyocho wagore ni giwacho negi ni koma kata full stop ok gol. Gidware kaka en chandruok omako wa, nyaka wariwre kaka jokonagi. Namba 1 watimo tegno gi resources momiwa kaka nam manitiere Lake Victoria. County government nyaka wuog oko mondo wang'e ni to fishing activities, business mag jonam jolupo, mine marito rech wanyalo timo nang'o mondo wabed motegno e yor yudo omenda. Adwa wacho ni sirikal oketo osuru malo kendo gionge gi hera kata dichiel ne oganda magitelo negi. Sani kane wago kura, uneno kaka ne gigo kura e od bunge. Tadwa konou ni sama petrol osemedi, onge gimoko medi. Oganda luonge gimoko medore nikech gigi dhi e production kata gik miloso. Omiyo wawuoguru kaka oganda luo, watiuru motegno. Dweche 5 nyaka ne keta yanga guch hola mar Hustler Fund, jatend migao mar riwruoge mag saga e pacho ka Simon Chelugui ochiwo lere wi kaka oganda osebedo kadwoko omenda go matend Kenya Kwanza no chiwo mar jolo johala mathuka. Koyudo ni kaunti ma Nyeri ma otelo kuom kwan johala moseduoko omenda go kod atamalo 76.3 kiluwe gi Kiambu maniga atamalo 75.3 mar jogo manokawo hola mag Hustler Fund moseduoko omenda go. Kaunti ma Nyandarua ni thuolo mar 3 kod atamalo 74.5. Kaunti ma Nairobi ni kod ji milion 2 kwan mamalo mogik mar joma okawo hola, to ni thuolo mar 4 ka atamalo 73.8 oseduoko omenda go. Iluwe gi counties ma Laikipia, Nandi, Murang'a, Embu, Uasin Gishu kod Nakuru County. Jatend migao Simon Chelugui opoyo jo Kenya kuom kawo omenda kendo duoko hola mag Hustler Fund. Nyaka sani nyakoro mga juang omenda maromo shillings bilion 31.5 osechiw ne jopiny kama oseduoki en shillings bilion 21.2 ka bilion 1.5 osekungi e chenro mar Hustler Fund mar ng'ato ka ng'ato. Kwan ji moyo milion 20.5 osekao kata osekwayo hola go, ka ji maromo milion 7.1 oseyudo hola mag Hustler Fund dinuoya. Report no bende nyiso ni rawere ma higni e kind higni 18 nyaka 29 ema otelo e jogo makawo hola gi atamalo 38.5 iluwe gi jogo ma higni e kind higni 30 nyaka 39 gi atamalo 28.8 ka jogo ma higni e kind higni 40 nyaka 41 gi atamalo 17.5 makawo hola go. Kono omenda mosechiw ne girube gin siling milion 46.7 kendo siling 243,281 oseduoki. Girube mag ohala de osekungo silings milion 2.3 e chenro no. Jatend migao mar saga Simon Chelugui bende oyango ni girube maromo 244,501 osechuogi ka moko maromo 305,604 rito mondo mi puodhgi. Chutho to grube maromo 19,630 osepuodhi mar kawo hola mago mag Hustler Fund. Wasudu nyime nyakora mogi kama jokanyo mag Senate manono kaka itayo dinde mapacho ka oreso kendo chwalo e thieth ma kaunti ma Kisumu ji 8 ma osebed ka oketi ni lemonegi kanisa mar Holy Ghost Coptic boma ma Kisumu. Jokanyo go mag Senate kotelne kod Senator Mogwel Shakila Mohammed kaluwore kod chal mar aluora ma okete jotuogo e kanisa no kendo singo madhi nyime gi apedha ne dinde madiponi nyalo kelo hinyruok ne jotuo. Kagimanore kod obila, jokanyo mag Senate yaput matimo nonro ewi kaka itayo moko kuom dinde mapacho ka nokiyo kendo donjo od alama Holy Ghost Coptic ma yudore gi ngapaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Ka ne girese ji 8 mane giyudo kogeng'negi ka iwacho ni timonegi lamo. E twak margi gi ute fwambo, Shakila Mohammed olero ni od lamo no onge kod lesen mar geng'o ne jomatuo kendo singo no obila biro dhi nyime timo pedha ne moko kuom ute lamo mageng'o ne jotuo ka ikone lamo negi. Tumeamua kuja hapa Coptic, tumeambiwa kwamba hapa kuna watu ambao wamefungiwa ni wagonjwa na hakuna kibali cha kuweka wagonjwa hapa wala hakuna kibali kanisa lolote kuweka wagonjwa. Wagonjwa wanafaa wapeleke hospitali. Ndio tumeongea na father
na tumemweleza kwamba ni lazima awarelease hawa wagonjwa wapelekwe hospitali. Kama mtu anataka kuombewa akuje kwa kanisa aombewe aende nyumbani. We have taken an active role as the ad hoc committee of Senate to make sure that we do not leave someone in trouble when we think they need help and intervention, because we must not allow Shakahola to happen again anywhere in the Republic of Kenya. Shakila bende omedo ni chal mar aluora mar od lamo no chalo od twech kaluwore gi kit yo ma oket godo jotuo gi kuonde ma gidake e kinde ma ogeng'negi. Tumeona ile hali ambao hawa watu wamewekwa ni hali ambao haistahili. Wamewekwa kama wanyama, wamefungiwa makufuli kwa giza, wamewekewa ndoo ya kwenda choo, wanapewa chakula mara moja kwa siku. Ni kama hii ni Shakahola ndogo. Kwa hivyo tunashukuru sisi kama viongozi ambao tunasimamia hii shughuli kuona kwamba tumeweza kufika hapa na tumeweza kuokoa roho za watu ambao kwamba wanahitaji sana matibabu ya dharura. Wuon kanisa no Father John Pesa no donjne gi ketho mar geng'o ne jotuo e kanisa, to kata kamano do no wito oko burano kaluwore kod onge mar neno mane tude gi ketho kendo we thuolo. Jokanyo mag aput mar od bura mar Senate matimo nonro ewi dinde ma pacho ka dhi nyime kod sumo pacho ganda mopogore opogore ewi kaka inyalo tiek dinde machwalo puonj mobam e kind oganda. George Bati, Ramogi TV. Dakika prayo kwa dauchi nyakora mgajuang baza dek marotieno chendo eno imorero kamano kumedo kete malakera Ramogi TV. Kwa upacho nyakora Ramogi hen thuolo ma wan bode koro ni wadhiali kaka jalo moka thuolo mane no Ramogi TV kendo miyo wapache kutenre gi weche manyien ma wakelo ne liyo kang'eni kari kanyo diponi tire ya moko ma nyiso wani gineno wakendo gin gi paro magigolo weche manyien. Ano Kevin Ochieng wacho ni entiere Nairobi, entiere kodwa e chenro. Claire Odhiambo wacho ni entiere Githurai 44 en bende osecheken kaka pile. Grahams Bernard wacho ni en bende entiere Donholm Nairobi en bende entiere kodwa. Alfred Odiwuoro Lum kantiere Kobura Masogo wacho ni Ramogi TV chopo ne geyo makare. Oscar Emmanuel kantie Nyakach dala ne ni Kacha Charles Akumu kaya Kajiado Town. Nelly Samuel bende wacho kanyo ni en wasin gi shuto wacho kanyo ni Akoni Mosbati. Kendo wacho no mora hinya gi chendo. Masio Joro kantiere Migosi mano Kisumu County bende ntiere kodwa. Debbie Nyadabu bende wacho ni great job anyisi kanyo ni puoch gi Park Bati kuom tich makare. Joshua Ndiga Janyamwere bende kodwa kachiel gi Lawrence Ouma. Ka bende no ka Yuvela Tieno wacho ni Amos Nedagi Pamela Origa kachiel kod Samson Okalo Origa ka gintiere Ugwe School. Ka bende jok ma bende medo mi wapatgi ka Evans Kidero mar bunge la wananchi Migori wacho ni ngima tek ne ji duto ji owuogo oko mondo migi kwed weche mahinyo gi mane Evans Kidero bunge la wananchi Migori County ero kama na nya kaso ka endi bena no ka ng'ato ngisa ni ulunga gi nying madadi cool Ramogi neno malera ahinya kidala mar Migori Kamosna Lydia Gilweti Lydia ngani to koro no ka ni Amos Gilweta ilungo no sama Japancha wacho ni tich malera ahinya kendo gimor kata omor kaka wakelo weche manyien e Odhiambo ni kasto aneno malera ahinya Mosna Lydia aneno ka jalup rais oyawo lweny e kinde kod ute mag fwambo tok ber mano kanyo ondiknwa gi jelo Mteule. Aneno ka Festas Otiene YouTube kacha live wacho ni entiere kodwa e chendo ni kaka mano ni kaute lemwe mopogore to duto luongo nying Ruoth Nyasaye kaka siasa nyalo riwo oganda duto joma ni e telo mondo mi oti donruok kod ywaruok okel ber. Faith Ogola wacho ni gi sirikal ni okomor go ntie wach mutiyogo kanyo ma okang' na som kaeto wacho ni en wamima na kogalo puoch gi Park. Weche Ruto wacho ni waket mondi kando nikech koinge wacho ni chayef makwedwa lise vyo sache kendo neno ka kilo ne wich bara. Samuel Oyugi wacho ni entiere kodo mano Samuel Oyugi maro Yugis wacho kanyo ni Azimio la Umoja oknyisa tie margi e od bura kata kamano giwacho ni Rigathi to ntie kaka winjo were gi jofwambo mondo tijgi e yo makare. Charles Kasera wacho ni en jarinya kendo wacho ni penjo gi muolo promise after promise mar ker ni oneno ka okomor. Wacho ni ng'ani chal ka gima tugo kodwa mara ni wadhi e pinje maoko mara ni gedo mar udi biro miyo tich kora dier ni kali. Weche nitie mathoth nyakwa Ramogi non wadhi e yueyo to podi nyalo medo ndiko no nambari 360 kata mana YouTube mar Ramogi TV Twitter handle na Ramogi TV KE kidhi mabor nikech ka waduogo pod wan gi mamoko moting'o mabiro ni.
Gimane giwacho ni mano en new funding model no wakoni onengo ket thenge mondo jo Kenya uwuoye kendo time winjruok. Riwruok makedo ne weche somo sayo piny owacho kuom chako tiyo kod lokruoge e chenro mag somo ka ok oyang paro mane aput ochwalo ne jatend piny. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Nyinga Christine Otingi, ane mawero wer mar Baba Kiye Itaya. Mondi yud skiza tune mar wendani di mana star aboro achiel achiel star adek ang'wen adek hash. Ramogi TV en e od joweri duto te. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyakora Ramogi bang' wuok ywe wadhi nyime gi weche manyien kama ni riwruok ma ok mar piny owacho mar OIMORE Working Group dwaro ni piny owacho owit oko lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre manie tiegruok mamalo. Jokanyo mag OIMORE koni piny owacho ne ok ochoko paro mar jopiny ka gichich ni chike moko mane ogol kod aput mane rango weche somo osechak ketie tim rabed ni pod apudno oyango pachgi. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler. Ne en twak mar jokanyo mar riwruok ma ok mar piny owacho mar OIMORE Working Group ma oseyo sirkal kuom lokruoge matimore e sekta mar somo kochakore e skunde mag primary nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Riwruogni dwaro ni piny owacho chung keto e tim lai manyien mar chwalo omenda ne mbalariany ma pachoka ka gikoni ma en paro madhi hinyo jopuonjre koda ka mbalariany ma ok bi yudo jopuonjre kaluwore gi kit somo magichiwo kod chudo magiketo ne somogo. Gimane giwacho ni mano en new funding model no wakoni onengo ket thenge mondo jo Kenya uwuoye kendo time winjruok nikech en gimokel ka ok ogol ler maler nikech report mokwongo manyiso ni gino en gima jopiny nokwayo bende pok waneno. Universities recently also released different fee structures. Middle courses, more specialized courses. Sani koro bro attract very high cost. To ngiso nyithindo mo kipua backgrounds are likely to miss out on some of these specialized courses. Laino obiro neno ni kuonde tiegruok oyudo omenda kaluwore gi nengo mar somo ka somo mane gichiwo ne duol ma ochung' ne somo mag kuonde tiegruok mamalo. Jopuonjre biro yudo sir kokalo kuom hola, sir mar piny owacho ka gin bende gibiro golo atamalo 7 mar omenda mar somo madwarore. The funding shall be through government scholarships. Jokanyo mag OIMORE Working Group bende seyo sirkal ka giwacho ni migawo mar somo serem chwalo omenda kod gige somo madwarore ne chenro mag junior secondary. Sirkal pod ok ochiwo enough funds to support what teacher recruitment. Nyaka nito wachaku the new system CBC wayudo ka wan kod challenges make enough teachers in junior secondary schools and this has osebedo ka affect wach maru puonj ma nyithindo mantiere kanyo osebedo ka ok timnegi maber. Wakoni mondo mi wang'iyane ni to ere kaka transition yani ka giwuok e level mapiny ka gidhi malo itimoga. So review mar transition no wadwa ni mondo mi otime. Kata bed ni jopuonjre oseduogo pacho ni yweyo madundo mar tamar 2
Piny owacho pok ooro omenda madwarore ne skunde. Wach mar oro pesa mar capitation grants e primary schools. Chik wacho no onego bed ni at least 50% mar pesa ni ori first term, 30% second term, and then 20% third term. Kunyaka sani waneno kama ka sirikal oseoro na 45% of what is required. Actually, pesa mar second term pod ok or. Second term is also coming to an end. Mangiso ni schools, especially primary schools, ni problem kodu chulo suppliers, chulo BOM, academic and non-academic staff. Jokanyo dwaro ni aput mane rango chenro mag somo mondo pedha yanga paro mane gichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto. Ripodno onego gole piyo piyo kaka nyalore mondo mi jo Kenya duto omake gi lwetgi kama mondo bed ka gisome kendo giwacho ni gini wayie ni magi gikanwa pendekeza kata magi ok gik mane wawacho. Apudno ne owinjo keta yanga lipod gi tarik 12 dwe mar auchiel higa ni. Kata kamano, jopiny pok oyudo maling'ling e wi lipodgi. Poni Ruto orwako paro mar apudno, moko kuom chenro mag somo yare primary nyaka kuonde tiegruok mamalo nyalo lokore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jomanyoto e masicha paya Manakuru alero ne nyamburko manyo timo masirano nyobayo kendo bang' seche mane brege ochot. Jauchiel nyowito ngimagi e masirano kama oting'o jopuonjre 3 kod dereba mar nyamburkono. Lakteche osiptal Manakuru level 5 olero ni jowuoth 5 medo yudo thieth kendo inyalo golgi od thieth kamoko 2 to ibiro timnegi bero. Ikwayo anyuola manyolalo jowadgi mondo mi ochop kar kano ringre Manakuru level 5 kod Molo mondo yang ringre wedegi. Joseph Musiko ma jahigni 26 medo yudo thieth kaluwore kod hinyruok manyo yudo e wang'e e masicha paya Masalga. Musiko en achiel kuom ji 11 manyo hinyore bang' nyamburko manyo giidho tuomore kod lori moro e apaya matudo Eldoret kod Nakuru. Sikujua brakes zimelose juu there is a time alipita speed kwa bumps fulani hapo, hata kwa gari tukashtuka. Sasa mimi sikurealize ya kwamba brakes zimekatika. So nilikuja kujua tu baadaye ati shida ilikuwa ni brakes. Musiko nyo wuok Bungoma ka ochomo boma ma Naivasha kama ne oluonge mondo odadhoge ne tich mosebedo ka omanyo e kambi moro mar maua. Kwa nimebook gari kutoka Mumias ni kuja nishukia Nakuru. So kama nimeshafika Nakuru sasa ndo nichukue gari nyingine niende nayo hadi Naivasha. Caroline Nzioka ma jahigni 23 bende nyotony kod hinyruok mar wich e masirano kendo lero midhiero manyo yudogi. Iliruka bumps, then tukarushwa huku juu, then sikuwa naelewa vizuri. Kidogo kidogo watu wakaanza kupiga kelele kwa gari, then tukarealize break. Beatrice Alusa majapuonjre e klas 11 manyo wuok e sikul kochomo boma maduong' ma Nairobi bende masirano nyong'ado wuodhe. Hiyo call ilitoka tu ushako nyumbani ikiniambia, wakiniuliza Beatrice yako wapi, nikamwambia alikuwa kwa safari anakuja Nairobi. Nini kimeendelea? Akaniambia Beatrice wamepata ajali na wako hospitali. Jochiw thieth e hospital Manakuru level 5 wacho ni jotuo 2 rito yengo kama ko 5 to inyalo gole hospital e kinde mabiro. One of the students has long bone fractures and will need operative management, but he's currently stable. Of the 3 adults, we are taking 1 for surgery and 2 of them are also fit for discharge. Anyuola mosenindo medo limo kuonde kano ringre Manakuru level 5 kod hospital mamolo kagi yango ringre joheragi. Jonyuol, jopuonj kod jopuonjre mawuok e sikund primary mar jigiwegi ma Ebeneza Academy mantiere boma ma Busia dhi nyime gi ywago jopuonjre manyo wito ngimagi e masira mar apaya nyoro. Masirano manotimore nyore gweng' ma Kaburengo apaya maduong' mawuok e buye kochimo Bungoma nokelo tho ma jopuonjre 6 ka moko noyudo hinyruok e kinde mane gidok Busia bang' wuodhgi mar somo e boma Eldoret. Japuonj maduong' mar skuno James Ouma kanyakla kod commissioner mar kaunti ma Busia Kipchumba Ruto okwayo jonyuol mondo mi obed kod kwe ka gikwayo jokony kuwuok kuom jonyuol gi ng'uon mondo mi okony familia manyo wito nyithindgi e masirano eneno ni jopuonjrego omi ik makare.
Ajali hii kulingana na ripoti ya polisi na wale walioshuhudia ajali hiyo, wanasema kwamba lori ama trailer ambayo ilikuwa imebeba kokoto iliweza kupoteza mwelekeo baada ya kupoteza breki zake na kuingia katika gari letu, yani basi hili la shule. Magari haya yote yalikuwa yametoka maeneo ya Eldoret yakielekea Bungoma. Ujumbe wangu kwa jamii yote ya Busia, jamii ya Ebeneza, wazazi ni kwamba tuweze kushirikiana pamoja wakati huu mgumu wa msiba. So we appeal to the parents to be very calm. I know this is a very painful period. So what we have advised the school is to form a committee whereby the national government officers, they'll be part and parcel of it. And then the county government, they'll also join us, the Red Cross and other leaders in Busia. Jabicho itongi magi monji makoch maichich no team kod kweth njore mar Al-Shabaab gweng Masalama Kibaoni county Malamo. Wachore ni kweth njore go mane otingo ji madiroma 30 ni omejo gweng no tieno ma piny orugodo kawuono kendo ne gituro udi ka gikuyo kuomgi magina. Kuom jodak ma otwe e kinde ma jomaundu ne choko mwandugi kaka omenda kod mwandu kaka simbe mag ong'we yamo kod dik. Tendo bila county no olero ni jonjorego bende ne owango udi e gweng'no. Obila osingo ni apedha kod nonro chakore maneno ni omaki kendo okawo okang' mar chik ne achijego. Monjni biro mana ndalo machuok kende kane apisa mag KDF ne owito ngimagi e kiewo mar bungu maboni. Gach jolweny go ne onyono marutu mane okuny e bwolo. Walikuwa kwao nyumbani wakipambana na mauti yao. Kwa hivyo kila mtu alikuwa mahali ambapo wanafaa kuishi katika Kenya. Naomba serikali yetu yenye ilituahidi pale wakati tulikuwa pale shuleni na ikatuambia ya kwamba pale shuleni kunaitwa kwa Chief Mark itatuletea security hapo itonjenge. Bana wakati huu iko wapi na ni sisi tunachinjwa? Saa 2 nilitoka kwangu nikasikia mzee baba bundi akipika nduru. Na sisi tulikuwa tu pale chini na jirani yangu na watoto wangu wengine tukaambiwa tuingie ndani. Saa hiyo tulikuwa tunaingizwa ndani, wakaanza kuwasha moto na wengine walikuwa wanampiga, wanamkanyaga. Katika nyumba ambayo ni ya KPR tumekuta hata vichwa vya kuku vimechinjwa, kuku amekwenda lakini kichwa kimeachwa. Twauliza hata huyu anayebeba na hata mbuzi amebeba, anabeba na nini? Tutaendelea na uchunguzi ili tuweze kudhathishi hawa majangili wametokea eneo gani, na pia hata sasa vile tunapoongea kuna maafisa bado wanaendelea kufuatilia. It took me 10 years since I joined my LLB until I graduated this year as an advocate. Rawera moro manetiyo e matatu oyudo simbo mar sombo kil bangeno kuom higni buora. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Osura ni nyime Ramogi kendo wadhi nyaka e gwenge ma Baringo. Deko ok en leo Ramogi ma engero malero sigana mar rawera moro manoweyo skul kuom higni 12 to gikone oyudo simbo mar degree e somo mar bedo kil. Ripolo miyo wuodh kinda mane Benjamin Kiprop oketo kata bedo ni notiyo kaka tanboy e alwora ma Mogotio e county no ma Baringo. Nyamburko mating'o jowuoth mong'ere kaka matatu osendiko rowere mathoth e Kenya ka. Kata kamano, samoro ineno joma tiyo e matatu kaka joma onge kido makare. Tok tho jonyuolne, Benjamin Kiprop ne oweyo sikul e klas 9 kinde mane osomo Njoro Boys. Omiyo ne oyudore e tij matatu kane en rawera makidoro. I was in and out of school most of the time because of school fees related issues and also for lack of upkeep. Kiprop nochako puonjre riembo ka omanyo yo mar dok tieko sombe e sikund sekondar. Kinda kod kido makare ne ojiwo siso ne mar somo. Akwede ne omaye thuolo e sikul moro Baringo. He told me point blank that I will not offer you an opportunity at this school.
Reason being that people who have worked at the stage, most of them are drug abusers, most of them use vulgar languages, most of them will come and incite students and maybe even ban the school. Bang'e ne oyudo kony kendo nodok somo e sikund sekondar ma Kabi Moi. Tukashirikiana kama madereva na makondakta, tukatoa kenye tulikuwa naye kidogo, kijana akaanza masomo. Kaka ne omedo sombe e mbalariany ma Kabarak, e kaka ne ojiwore e tije mar riembo. After my graduation, after my LLB, I had to work as a driver. Mogotio, Nakuru, Eldamaravin, Nakuru. I used to drive Kabarnet, Nakuru. Those were the routes that I used to ply. Nok mar omenda to ne jaduoke e ndara kinde ka kinde. Unaona ule mtoto anapenda sana kujitegemea, angependa kujitegemea. That is Kiprop. So angeweka bag, anarudi tena stage wakati yako na nafasi. Kiprop has never had time ati atakaa chini hapa kupiga story na mtu. Giko ne oyudo tiegruok e mbalariany kendo ne omedo sombe ka tiegruok mar okinde kane oyudo sir koa e aguch tiegruok mar HELB. It took me 10 years since I joined my LLB until I graduated this year as an advocate of the High Court of Kenya. Kinde mathoth oganda janeno tanboi mag matatu kaka joma obalo kod kido makare. Kiprop nigi ler. The stage has bright people. The stage has disciplined people. I wish people can just change their perception of viewing the stage. Kata jowadgi mayande otiyogo siro wachno. Ni kijana mwenye bidii, ni kijana mwaminifu kwa kazi zake, na amekuwa role model wetu sasa kwa sasa. Bado tunaweza endelea na kupaa juu zaidi. Na bado kuna madereva wengine tunaweza pata hata rais hapa. Ne giriwore kode e nyasi makende mar sidhe kondo kaka okil bang' tieko sombe. Nyasi mane oywayo nyaka tend riwruok mar okinde. I'm really happy because I've seen the fruits of perseverance. I've seen the fruits of being resilient in this life. Niko na furaha isiyekuwa na kifani kwa sababu ya dereva mwenzetu Benjamin Kiprop Chebon. Kiprop jiwo rowere mondo kik chunygi tho e kinde ma apaka mag ngima gogi. You should just be flexible. Every time you find yourself with lemon, just make lemonade. I want to tell them if Kiprop did not give up, nobody should give up. Kata obedo ni Kiprop nochako manyo yor dongruok ka oriembo nyamburko kuom higni 12, sani ochako wuoth manyien ka oriembo ngimane owuon kochomo doho. Lek mare en neno ni oganda oyudo ratichgi. Ray Polo, Ramogi TV. Iko jotenda siasa e pacho ka mondo mi orwak twak kaka achiel kuom yore mag tieko pogruok e kindgi kaka jotelo kendo jiwo kwe kind oganda. Ela makende e kanisa mar jokopere ma Kibuye Parish, Commissioner mar jotend obila e alwora ma Nyanza Zipora Moroa owacho ni kata obedo ni seche moko oganda nyaka pogre paro, twak en yo makare manyalo geng'o rakruok e kind obila gi jopiny kata e kind jopiny giwegi kaluwore kod josiasa magiluwo. Magino wachi lao mano kelo kanyakla apisas magarita mawuok e counties ma Siaya kod Kisumu. En lamo ma itimo higa ka higa mar jiwo tich makare kind obila kod tudruok mowinjore e kind obila gi jopiny. Let us stand for something, some values. Because we are told, if you do not stand for something, you will fall for anything. Anything that comes by. You may be senior, junior, parent, a child, a leader, a politician, a priest, a catechist, a sister, anything. If you do not have something, some values that makes you stand, you will fall for anything that comes by. So for our officers, be the kind of soldier that God is looking for. One who is faithful, one who is available, one who is fearless, one who is willing, one who is incorruptible, and one who is able. Start for the values, start for God's commandments. As a country, we have had
serious challenges, many challenges. We have differed in many fronts, and especially our political differences. But this team sitting right here, Madam Chief Guest, are really the glue that have held this country together. Because, you know, in all our differences, you, together with your colleagues who are not here, have always risen up for our beloved country, Kenya. If we all thought in the same manner, then we would say that we are not normal. So it is normal for all of us to think differently. But I would like to ask our leaders to embrace dialogue. It works wonders. Sometimes when we have to go to the streets and fight there, we all lose. We all lose. We lose. Sometimes we destroy our property. Sometimes we lose our officers, and that is not in the interest of any Kenyan. I wish, therefore, to request all our leaders to embrace dialogue. Wadhi nyime joket mwandu mag ji giwegi mong'ere kaka Dundek Groups of Companies oya kambi marego moko fuko e boma ma Homa Bay. Kambino ma iluongo ni Dundek Millers ogere kar dak ma Makongeni kendo biro bedo ka orego mogo mar kuon ma otese ni DDs mok nyuka kachiel gi chiemb gwen kod mago mar jamni bende ibiro regi ei kambino. Wei kambino wacho ni okang' mar yawo kambino biro yaro thuolo mag tije kendo jiwo pur mar cham e alwora ma Nyanza. Gijiwo jopur e kaunti ma Homa Bay mondo mi oket maino margi e pur mar bando mondo mi giyud kaka ginyalo tero oduma e kambino mondo mi okonye ting'o malo kit pur ma gitimo. Wabiro rego mogo mar nyuka, wabiro rego mogo mar kuon miluongo ni didi, wabiro bedo gi mogo mar unga ngano, to chok yugi modong mowuok e mogo wabiro loso godo chiemb gwen, chiemb dhok, kaeto wabiro kwayo joma nigo mena mondo bika. Ok wagwe joma chuo oko, to warwako gi duto nikech wabiro miyo gi fertilizer mondo gikelnwa oduma, gipur gikelnwa oduma. Mae momiyo wachako kambini, to gimomiyo wakele ka mae kamonyuola. Omiyo adwa nager kuma ae. Kinde ma wan go kani orego capacity mar tan 30, to orego seche 24. To odiochieng' wanyalo rego gunde matin. Katin ahinya en ogunde 600. Onyalo dhi nyaka gunia 1,200. To mano dhi miyowa mogo mag bundle mar kilo 2 cha. Odhi miyowa godo moke 205. My point to all of you, the community, is to make sure that you work with us, go back to your land, cultivate it, and plant corn for the mogo business to prevail in your area. Club mar Gor Mahia okao kombe mar adhula e lig maduong' ma pacho ka bang' loyo club mar City Stars gonde 4-1 e alap ma Kasarani. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni koro Ramogi koro donjo wach mabende miyo Uganda ma johera mag adhula mako Galmor. Klab mar Gor Mahia obedo joloch e tuke mag adhula lig maduong' pacho ka kama en okombe margi mar 20 e Kenya Premier League. E tugo mogik mana obagi alap makasrani, Gor no wuok chien kendo lo klab ma Nairobi City Stars gonde 4-1. Samuel Kapen noketo City Stars nyime dakika mar 48 kapok jaloyo Benson Omala oloyo ne Kogalo gol margi mokwongo. Peter Luasa osni Odhiambo kachiel gi Alfo Nyango nomedo ne Gor Mahia gonde 3 e kindgi. Gor Mahia koro biro ting'o nying Kenya e tuke mag Champions League kinde klepe mayudore Afrika. Kwanza nataka kuwashukuru sana mashabiki wetu, wamejitokeza kwa wingi na huu msimu wametuonyesha ya kwamba ni mashabiki wetu sugu, na nawashukuru sana kwa kutupa support na nafurahia wamekuja, tumesherehekea pamoja. When the season started, we as a team we had our goal, and our goal was to take game by game, and at the end we knew that we were going to win this title. Club Mataska otike thuolo mar ariyo to club mar Gor Mahia bang' loyo club mar Viga Bullets gonde 4 kuom 0 e lap ma Mumias Complex. Jatugo Deogracious Ojok noketo Tusker mbele gol achiel e dakika mar 3 tok tugo chakore. Kamashani Mwinyi nomedo ne Tusker gol mar 2 e dakika mar 45. Bang' jatugo wuok e yweyo, Tusker nomedo gol mar 3 kokalo kuom jatugo Stewart Mondi e dakika mar 84. Mondi nomedo gol mogik ne Tusker ka points 3 miyo Tusker FC magin joloch season mokalo tieko e tok klab mar Gor Mahia gi points 69. Klab mar Police FC otieko season e thuolo mar 3 ka klab mar Nzoia Sugar otieko e thuolo mar 4. Klab mar Mathare United dok e lume ka klab mar Wazito biro rakore kod klab ma biro tieko e thuolo mar 3 e lig mar National Super League e manyo otiko mar dong e lig maduong' ma pacho ka. I think we slept a bit. For 2 matches we played Moroni and Costa Rangers. But now let's focus for the Mozart. What we can do and what we can say. So it's gone. Yeah. We are still having one chance to redeem our image. Reba mawuok e piny mar France Sebastian Ogier jaloch e tuke mag Safari Rally tielo mar Kenya kendo telo ne team Toyota ka thuolo mar 4 mokwongo e tuke go manobagi e boma ma Naivasha. Ogier men jaloch nyadi bore tuke mag World Rally Championship noloyo Kale Rovanpyr mawuok e piny mar Finland gi nyiri 4.7. Alfin Evans notieko e thuolo mar 3 kiluwe kod reba mawuok e piny mar Japan Takamoto Katsuta. Loch mar Ogier ne en mano mar 3 e kind tuke 5 mosepiele. E chung' mar derepe bang' tielo mar Kenya, Rovanpyr pod omako thuolo mokwongo mbele Thierry Neuville. I had a lot of issues to face this weekend, but it could have been a much more comfortable race for us in terms of pace. We had a really good pace, but a lot of misfortune, but I'm happy that we bring it home. Team Kenya matugo tuke mag handball kidieny mar Wakeini ong'ado bedo achiel kuom tim mabiro yudo mich bang' loyo tukgi mar 2 e tuke mag handball e kind pinje mangima.
Kenya nolo tim mar Mali sets ariyo kuom nono mar gonde 12 kuom 16 ga 12 kuom 4 kama en loch margi mar ariyo kaluore. Kuom gajonja lob captain mar team Kenya Viona Wandera no nyiso mor mare gi team no kolero ne gitugo kaka team achiel. Viona Wandera nolo ne Kenya gonde 14 ka jatugo Brenda Ariviza loyo gonde 6. Lakini majuma ya wuowi team Kenya oseloyo tuke gi ariyo kuom timbe adek mantiere pool no. I thank God for the team we have because we have trusted in each other. In terms of strategy, I think what worked for us yesterday has not worked for us today. I think if everyone noticed, we had to change the specialists along in midway. So yeah, it's been different. We have to re-strategize. If it doesn't work, we have to look for other strategies. So yeah, but we thank God for our coaches and the team as a whole for being able just to work as a team and bring this victory home. Ramogi mane makelo e giko mar chendo mar OIMORE. Puoth gi pak ne Gor Mahia Kogalo kuom kawo kombe tielo mar 20 ka bende waku kod jonyuol mawito nyithindgi masiche mag apaya nyamutembe kod weche mag nyithi skul. Okwayo Nyasaye mondo omigi och. Wang'ene mana mapiyo piyo nyakwa Ramogi an ka neno ka Maka Luga japeng achiel mar Bom Central neno e makare kata kamano wan kodu nyaka giko amora ahinya kodu. Lydia George wacho ni ntiere kodwa kendo no check-in chon koya e county ma Homa Bay. Okeo Nyanga wacho ni en bende ka omore chendo kata kamano wacho ni monda amimo sentire Mombasa. Matho Otieno bende wacho ni koya Siaya ntiere kodwa Messi Mose kantie Kisauni Mombasa binane ni kanyo kaito bende Masi Makwe wacho ni ntiere Kisumu en bende ka chiel gi engineer ntiere kod wacho ni policies mag Ruto omiyo kembe koro loro eret mamalo mokalo. Wacho ni osiepene mang'eny sani okia kata notim nang'o. Wacho ni ma en dalili mar failures ahead ng'ama ok ne to en short sighted. Mano engineer Lazaro Kanyambuk Jamagugi ka en Kariobangi. Erokamano karo Serena to wacho ni kapodi medo mana pesa ne NHIF mano nyiso ni joma thoth dhi weyo sana jo ohala ma gin jojua kali ma bende gine magithoth pacho kaso ka bende dikima koero Babatoni we ko wacho ni support deduction mar NHIF so long as ni every contributor will be treated equally. As we speak now, civil servants are given preferential treatment despite doing the same contributions as the private sector, and the funds nyaka ket e tich mowinjore kendo rode mag mibadhi mede nyaka din nono to pod wabiro mana ywak kendo wabiro mana jazo ndawo motuch ka waparo ni ubiro pong ka warito kamano. Kaso wacho ni congratulations to our own Kogalo Gor Mahia wan be waloye gimoro yawa. Oduma yanyise next time ondik madani nyalo winjo bende dani bro bi noni to koro mano wacha ngo uchako duoka kuma na wuok e chad kizungu kubwa kizungu kubwa Morin Juma wacho ni ntiere kodwa kara no Pastor Georgia mano mara Jesus Fellowship Rodi Kopanyo to ntiere kodwa chende seche gi Catherine Mags bende wacho ni osecheck-in but kwacha kosomo gite to kane girum nikech saa winjo ka bende saa osechopelo timo konya chwal ni weche gi wagwero kamano reporters waduto kwa counties wagoniero kamano nyakoro mgajuan kuom kite mana kera mogiti ka okinya kora mogitura mogiti bede okobedo kendo ka okin to dewa wuoyo kendo Nyasaye mondo bed kodi jaloko marwa kuom thulono duto bedo Elizabeth Otieno nyinge en George Bati oriti masani unin makare nyikwara mogajuan wahero ugiera marwe ubed gi sama kare erokamano.